Derepo Ng'ondowere Walter Awino do ma JKIA oweyo thuolo e bura mar nek ma jaod burano. Nothing has been solved. It's just that lease program, and this is a government policy. And when it comes to implementation of the government policy, we must embrace the same. Jodak ma Chemelil kod Muhoroni onyisi ni onge lope gi ma sirkal ouso ka kembe kende emomi joket mwandu. Jaohala moro Mombasa ywago lal tok diege 10 tho bang' nyono waya mar sitima ka nichwalogi e chiro. Machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Doho ma JKIA oweyo thuolo Walter Awino ma en derep jaod bura Ng'ondowere kanyakla kod Dennis Sewe Manyasi e bura manek mane onego do jaod burano. Ji ariyogo nowe thuolo ka koro gidhi bedo joneno mag sirkal e bura mar nek mar Ng'ondowere. Kata kamano jarito Ng'ondowere to pod odinne ka ibiro chwale kendo e doho tarik 9 mar dweni. Familia mar Owino nobaga lam oko mar doho e wi wach mar weye thuolo. Riwruok joked ratich oganda e boma Bull mar Police Reforms Working Group dwaro mondo riwruog Afrika ma Ugwe mondo chun piny Tanzania mondo kaw ondamo mar chik ne obila mage e wi wach mawachore ni ne gisando joked ratich oganda Boniface Mwangi kod nyawadgi ma piny Uganda Agatha Atuhaire. Ka giloso e log tich mar Amnesty International e boma ma Nairobi, gidwaro mondo jood bura mag Afrika ma Milambo mondo luong jotend migepe magi marango tudruok mag pinje kod pinje maoko kendo ketgi e orindi maliet malero gimomiyo joked ratich oganda go nosandi to onge gima osetim nyaka sani. Gimedo ni kokalo kuom winjruok mar riwruog piny mangima makwedo sand mong'ere kaka United Nations Convention Against Torture, piny Tanzania ni kod ting' mar rito ratiro mag oganda. The Working Group and the Law Society of Kenya call on the East African community and the international community to demand that the government of Tanzania holds accountable the police officers and their commanding officers responsible for the torture, assault and sexual assault committed against Boniface Mwangi and Agatha Atuhaire. We petition both the Kenyan and Ugandan parliamentarians to summon their respective foreign affairs ministers to account for the actions taken to protect their nationals and spell out the steps being taken to secure justice and compensation for the suffering and trauma experienced. I'm aware that the East Africa Law Society had filed a case already in Tanzania with regards to the treatment and harassment not only of Boniface and Agatha but also of Martha Karua. And so we'll wait to see the status. Tanzania bears a duty under the United Nations Convention Against Torture to protect all people against torture. Torture and cruel, inhumane and degrading treatment are serious crimes under multiple treaties and international law. Siemo gol ne jogo makiko itiyo piny kod weche mamiriambo kod athuwe kaluwore gi chenro mande noti mar keto kembe rego sukari e lwet joket mwandu mondo mi jopur niang' oyud lokruok. County Commissioner ma Kisumu Benson Laparmojo owacho ni ok en adieri ni sirkal nouso lope jopiny kowuok ma Chemelil kod Muhoroni komedo ni kembe kende ema nomi joket mwandu mondo chiergi kendo med bero sekta no. Omedo ni chenro mar miyo joket mwandu kembego biro nyuolo lemo ni mathoth gi ande ni kod masinde moti kendo manok nyal piem maber gi kembe mag ji giwegi e rego tan buora mag niang' kendo chulo jopur e wang' sa. Kambi mar Chemelil sani tayo kod kambi mar Kibos Sugar and Allied Industries kamano mar Muhoroni to kete lwet West Valley Sugar Company. Hata ile lisi ya kampuni zetu Samiwa, kuna wale walikuwa wanajaribu kupinga, lakini ukifuata kabisa shida haikuwa mambo ya lease, shida ilikuwa ni mambo ya ardhi. Na wengine wanaanza kuongea inapeana siji kwa nani.
So hakuna kitu imeuswa, na hata rais ametaja kwa hotuba yake, nothing has been sold. It's just that lease program, and this is a government policy. And when it comes to implementation of the government policy, we must embrace the same. We must support it 100%. So nobody should make an attempt to try to oppose or to try and incite the members of the public. Rumbi mar kuyo mako jodak ma Kapsinendet e ward ma Angata Barakoi e kachung'od bura ma Transmara East kaluwore gi nek ma jal moro manochiel gi magina gi jonjore ma pok oyangi. Jonjorego nocholal gi dhok maromo 29. Kata kamano e tudruok ma kanyakla, obila makedo gi kuo ma jamni, jolweny ma Kenya kod Tanzania ka gikonyore gi jodak ma kono nomanyo moduoko dhogo, ka sani jogweng'no ero kwayo sirikal mondo jiw arita makare kendo gimany duoko mosiko ewi ywaruok mar lope ma alworano. Joseph Koech, ma en jaduong' gweng' ma Angata Barikoi manochopo kanyo mar kuyo gi familiano, nopuoyo jolweny mawuok e Kenya gi Tanzania kuom tiyo kanyakla e duoko jamni manokwal, kokwayo mondo mak achije mitudo gi nek kod kuo kaka yo achiel mar tieko njore e alworano. Asante Madam Suluhu Mohamed, umetusaidia sana, askari wako umetusaidia. Lakini Angata hii ni ya watu gani? Ni ya Wakuria, Wakale ama Masai? Si mungeamua moja alafu vijana wetu wasife. Sisi tunaomboleza, sio watoto wanaokotwa ndani ya mahindi. Mtoto mchanga anapigwa teke kama ng'ombe. Sisi tunaomboleza, vijana hatuna, wazee hatuna. Inayofuata ni gani? Murkomen aje atuambie. Hizo ni maneno lazima serikali akiwa mwenyekiti ni president aingilie kati na afuatilie, na watu ya ngao, watu ya defense, watu ya police awe pamoja. Na ninasema pole kwa family na watu ya Angata kwa ujumla. Ninasema asante kwa security vile walifuata ng'ombe mpaka wakarudisha ng'ombe 30. Hiyo kisa tunalaani tukiwa watumishi wa Mungu. Hatutakubaliana na ile wizi wa kutumia nguvu, na serikali wanatazama saa 7 ya mchana, watu wakitazama kila kitu. Jodak magweng' mar Rural Mukuyuni e kachung'od bura ma Tongaren ohum nono gi tim moro manyotim gi jakuo moro manokwalo dhiang' manigi ich kendo yang'e mogolo nyathine iye, eka gichwe gi ng'ado wi dheno oko magilalgo kanyakla kod tiende achiel machien gi tiende achiel mambele. Wuon dheno ero Martha Nyongesa, ma en jadak ma gweng'no, onyiso buok mare gi timno, ka jodak ma kono medo ywago rochruok mar arita mosebedo ka kelo negi midhiero ka koro giseyo tend obila ma Mukuyuni kuom keto nyawo e tijegi. Laktar moro machiwo yedhe nyaluo nochopo kanyo mogo wang'e e ringre dheno manodong' kendo golo siem ne jo maundugo kowacho ni ok gibi ling' ka gineno ka maundu medore. Na nimefeel uchungu sana. Ng'ombe yangu ilikuwa karibu inazaa, hii mwezi ikiendelea kuisha. Ng'ombe ilikuwa inataka kuzaa, wametoa ndama, wameiweka kando katikati ya barabara, wamechinja kichwa, wameenda na kichwa na miguu mbili tu, na wameacha ng'ombe hapo. Niko na uchungu kwa maana mtoto wangu achiwezi, anafanya tu kibarua na watu kako na watoto shule. Hii ng'ombe hivi karibuni ingechifungua, hata wapelekenge maziwa hapo shuleni, na mtoto anasoma ako grade 9. Sasa wamemwacha tu hivyo. Sijui nitaanzia wapi ndio tena niwapatie support nyingine. Na serikali ya Mukuyuni mmelala, muamke chini mjue ya kwamba kuna mambo yenye yanatendeka huku nje. Mfanye patrol, mtembee kwa heri kila usiku. Maana hawa wananchi wote wanawahitaji nyinyi. Si ati asubuhi mkimbia mkisema mliona nani. Ni leo hii nitakana mwanze kazi. Waweze kutusamea, wasiendelee na wizi. Huku watoto wanaibiwa, wengine wanachinjwa wakirushwa kwa miwa. Sasa tumeshangaa na hii kijiji tutakaje na watoto wetu. Rabbing imekuwa nyingi, wenye wanafuta bangi kwa hii barabara ni wengi. Na sisi watoto wetu wasichana wanaamka mapema wanaenda shule. Watusaidie. Isipokuwa kitu yenye nimeona ni maajabu. Mwenye alifanya hiyo ng'ombe hata akikupata wewe hata matumbo kangali kweli. Hakuna bwana. Jalmoro ma ja ohala jamni mawuok e kaunti ma Garissa koro ywago lal mapek kaluwore gi tho ma diek 10
manoriko tero e chiro Mombasa. Okoni Diego Notho bang' nyono waya mar sitima manolwar piny e alwora ma Shimanzi e kachung'od bura ma Mvita Mombasa. Okoni mano timore mana kinde machuok bang' loro dieka maromo 200 kowuok e nyamburko mane ogolo gi godo Garissa koterogi e chiro ma Kikuani. Jo ohala no omedo ni Diego eko notere chiro no motelo ne nyasi ma Jo-Islam mar Eidul Adha ma en sikukuu mar yang'o jamni. Leo nimepata masiba, nimeleta mbuzi karibu 200. Ile harakati ya kupeleka soko hapo bondeni, kuna stima hapo kwa Shimanzi G5 ameshot na ameua mbuzi 10 hapo na kisha tumeenda kuripoti kwa Makuba Police Station, na kwa uzuri Makuba Police Station wamefika hapo kwa haraka na wameshughulikia hiyo kesi hiyo wametuandikia OB kila kitu. Kisha baadaye tukaenda kwa tumezungumza na watu wa Kenya Power, pia wao wenyewe wamekuja, wameona ile hasara imetendeka, na kisha wametuahidi tukutane kesho hapo Baraka ofisi yao. Na tumepata tu kwa hiyo masiba leo, na hiyo mbuzi ni ile mbuzi ambaye tulikuwa tunagangania kwa maka mzima. Miyo moro ma jahigni 25 e kaunti ma Busia oyudo hawi mar nyuolo nyithindo 4 dichiel osiptal maduong' mar thieth ma Busia, kendo nyithindo go ni e lwet laktache ma osiptalno. Gentrix Ouma ma koro nigi nyithindo 6 kano wuoyo gi jofwambo koa od thiethno onyiso mor mare bang' rwako nyithindo go, kata kamano ogolo kwayo mare mondo mi okonye rito nyithindo nimar ne ok oikore mar yudo nyithindo 4 go. Nimejifungua watoto 4, 2 boys 2 girls. Nasikia vizuri, Mungu amenisaidia. Nimejifungua vizuri. Nimejifungua leo watoto siku ya Madaraka, nimepata zawadi. Nimeshukuru. Naomba mnisaidie kwa tena. Niko na wawili wako nyumbani, alafu hawana na watoto 6. Nitaita mtoto wangu jina moja Madaraka, ndio nitakuwa namkumbukia yako.